Odhi nyime jatend migawo mar weche mag tudruok gi lony manyasani Owalo nobago romo gi jotugo mag Posta Rangers motelo ne tukgi mar adhula lig maduong' ma pachoka gi klab mar Tusker FC. Owalo nomiyo jotugo mich mar omenda maromo Sh200,000 okojiwo jotugo gi go mondo mi ondik duoko maber e kindgi gi klab mar Tusker chieng' tich adek. Jatend migawo no bende nojiwo kembe mag ji giwegi mondo osir klepe mag oganda kama biro gero weche mag tuke pachoka. Bende okwayo klepe mondo mi obed gi telo makare manyalo lombo josir. The private sector will not put its money in football if we don't have a framework that ensures good governance. So leadership, especially for the community soccer clubs, where leadership of clubs is through elective processes, must ensure that they elect officials who have got the interest of the clubs at heart and have got a passion for football.